Montiere godo e pacho kamane momako wang'i ahinya. Namba achiel, Joyce, ker otimo gima ne ok wapar ka omiyo Raila manyo osenindo obedo gi gima honorary miluongo ni Chief of the Golden Heart. Mano e gima duong' ma president nyalo timo ne ng'ata ng'ata, mana kaka ne wawacho joma itimonegi award kawuono. Mano nyiso ni rais nyoni gigena ahinya kuom ogai ma osenindo Raila Amolo Odinga. Number 2, iwinjo ka speeches mag jatend piny ng'eny ne wacho gik mabeyo manyo Raila osetimo. Tich maber manyo Raila osetimo, miwinjo ka ker wuoye mang'eny ahinya. Kata obedo ni koro no wacho gik mosetim e piny Kitui, kata gik ma idwa tim kadhi mbele. Mana gik ma wawacho ka. Gimomako wang' ahinya, iwinjo kowuoyo kuom energy ma itimo Siaya. Mana gima ne wawacho seche mokalo en ni nyaka koro CS Mamarwa ma en CS Wandai nyaka fast track gimiwinjo rais wacho ni. Nikech wayie duto ni gige sirikal gi gilokore seche duto. En ni koro nyaka make sure ni energy mineno ka rais okete teko ne ni oluwa motimore. Winjo ka rais bende wuoyo kuom weche yore. Winjo koparo ni Raila nyonyise ni mondo Kenya odongre en ni infrastructure machalo yo nyaka losi. Winjo kochako otuomo highways modwano tim dual coverage, odwano ochako ger konde moko manyonge lam mondo go lam. Winjo kowacho around 10,000. Nyiso ni mondo piny odongre, mondo watim gima joma nochako Kenya ne dwaro. En achiel kuom gi en gik machalo infrastructure, yore nyaka koro media samiyo yawo yore ni kelo ohala maduong', kelo lokruok mar ariya ahinya. Adwa ni mak parono gi kanyo nikech kata kopogore kod weche go mago mag